Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC ne okawo okang' manyime bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo aput mar ji 7 madhi telo ne chenro makamano. Aput makamano nigi ting' mar manyo commissioners manyien kuom thuolo mar ndalo 60 kuom luongo kwayo kowuok kuom jopiny motelo ne dayo dhogi. Magi timore kata odoko ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya to osebedo ka kwayo jatend piny William Ruto mondo mi ochung chenro makamano ka gibuogo mar luongo ng'anyo poni jatend piny ok owinjo dwachgi. Chris Owino kolonwa wachni. Seche machuok kende tok aput manono timbe commissioners 4 mag IEBC mane obalo gi duoko mag yiero mar tend piny golo duoko mare mar thicho oko Irene Masit, jatend piny Dr. William Ruto ne ogwelo aput madhi manyo commissioners manyien mag IEBC. Jokanyo mag aputno gin Bethwel Sugut, Novins Urela Atieno, Charity S. Kisotu, Evans Misati James, Benson Ngugi Njeri, Nelson Makanda kaachiel gi Fatuma Saman. Ting' maduong' mar ji 7 go en manyo commissioners manyien mag IEBC madhi kawo kar jakom IEBC machon Wafula Chebukati, commissioners Boya Mulu kod Professor Abdi Gulie mane odhi e rutaya bang' tiyo kuom thuolo mar higni 6. Bende gidhi manyo ji 4 mamoko madhi kawo lemo mane omak kod jalup jakom IEBC Juliana Cherera, commissioners Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi mane ogwe tawo tok yiero, kaachiel gi Irene Masit ma aput mar jayal bura Agrim Chelule ne ong'ado bura mondo jatend piny William Ruto ogole e apisi kuom dhi ataro kod chik. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit. Chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC idhi tim e bwo dweche 2. Bang' kawo apisi, aput mar ji 7 go biro romo mar yiero jakom kod jalupne. Jakom mar aput makamano biro golo milome manyiso jopiny man kod dwaro kendo nigi lony mar bedo commissioners mag IEBC mondo ochwal kwayo margi. Tok yudo kwayo kowuok kuom jopiny, aputno biro goyo kogno dwaro makamago kendo dayo dho joma ochwalo kwayo maggi motelo ne chwalo nyinge 2, lemo mar jakom IEBC kaachiel gi nyinge 6 mamoko mag commissioners mag IEBC. Kaluwore gi pend chik, jatend piny nigi ndalo 7 mar chwalo nying jakom IEBC kod nyinge 6 mamoko e lemo mag commissioners ne od bura mamalo. Ka od bura mamalo oneno ni ng'ut ji 7 go oromo jok mar tayo yiero ma pacho kae, jatend piny biro gwelo gi ayanga kokalo e oboke moyiedhi mar piny owacho. Magi timore kata odoko ni riwruok mar Azimio to ne onyiso jatend piny mondo ochung chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC nyaka bi nywandgi e chenro makamano. Penjo maduong' en ni bang' jatend piny Dr. William Ruto gwelo aput makamano mar dhi manyo commissioners mag IEBC ataro kod dwaro mag Azimio, en okang' mane ma Azimio dhi kawo? Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.